nyathino biro marach. Oh, ibere gi sura mama, to timbe ni machuanya. Ibere gi kiti, to bayo ni machuanya. Ibere gi sura mama, to timbe ni machuanya. Choi lokananga ya yuro mera. Choi lokananga ya yuro mera. Bima biro kilo wiche mi wakne mawa. Bima biro kilo wiche mi wakne mawa. Ibere gi sura mama, to timbe ni machuanya. Ibere gi kiti, to bayo ni machuanya. Iwonda ni era, lera sana. Ani urumu di jadari sana. Ani urumu di jadari sana. Gima biru kilo wiche mi wakne ngawa. Kichoko podia kibosu nanya lauka salu. Ibere gi sura sana, to bayo ni machuanya. Ibere gi lepi, to timbe ni machuanya. Chui wilo kananga ya yuro mera. Chui wilo kananga ya yuro mera. Ani urumu ndi jadari sana. Ani urumu. The song fading away there is Ibergisura. Ibergisura Mama. That's the song that is coming from the artists that we are having on the show today, guys. And these are Pacho Flavors. And maybe just to inform you that today we will be conducting our interview in Luo, because once again we're having an artist who is coming all the way from Nyanza region. And the fans have requested us to be doing this in Luo so that they can be able to follow up clearly. So guys, as usual, these are Pacho Flavors, the show that comes to every Friday 6 p.m. And tunafungua show tukisema waruaki kabisa show mar Pacho Flavors. Wendo erokamana inya aruaki kumbire Lolwe TV. Ago erokamano ne jo Lolwe TV. Ya ilos matek gi sauti to basa kamera kacha koro mos jo piny kacha mondikoni gini ochopo nango ekibiro kaka wuon. Sawa amoso jokanyanam ni uriyo nade. Ani iluonga ni Philip Owino Mondi, but ang'era gi nying mar Ndogo Jaraha. To mano mi identity momiyo ji ong'eya sani iluongo ni Ibergisura. Ya jokanyanam Ibergisura e thum mane watugo kane wachako program kanyono, to inya yie kabisa ni mano thum mabende nogo maber ahinya kalure kod message mwayude thumno. Owuoye wi wanya wacho ni nyithindo manyiri to kaka show dhi nyime. Wendo wabro lero no malera inya kolure kod gimomiyo no tungo thum machalo kamano, kata kane nitie ng'at moro mano setimo ne gik monowero go kose be nowera wera ni gik mosetimre ni joneno moko bende. Koro warwake enye show kawuono to wadwago mbaka kabisa nikech ndalo mathoth osebedo jogo maneno show ma Pacho Flavors wachon bwana kelnwa jaluo bende, joluo be tindo golo thum mag video mang'eny ahinya, kelnwa joluo bende show mondo wago kod gi mbaka. Koro janeno mar Lolwe TV ineno wasema na kao kwayo ni kaka ni kwayo watu kawuono wakelo nu jalno miluongo ni Ndogo Jaraha mowero thum miluongo ni Ibergisura, kod thum moro bende nitie thumbe video moro be nyocho golo kanyo manyien be wadhi wuoye wiye. Koro Ndogo wachak mana gi Ibergisura. Thumno en thum maber mamit kabisa. Nyiswa ni ang'o miyo ni ndiko thumni kamae? Okay, thum mar Ibergisura anatimo thum mar puonjo oganda Luo. Thumbega matemo sana mar mondo pass message mondo chop ne ji kuonde mopogore opogore. Kiwinjo thum kata in gi nyathini, thumno nyalo puonje in a way, en kata thum inyalo keto ka in gi nyathi to puonje e yo moro kata kokiwuoyo kode. Ibergisura en thum adier inya neno ka ng'ato ber ndi, lakini koro kidok chien kucha chaganga ka en tiyudo ka sura ne chopogre gi timbene. Mana adier kabisa nikech ing'eni gimi wachono en gima sani wanya wacho ni society ma wantie sani en gima chando ji mang'eny kabisa. Ing'eni wanya wacho ni yawuoto matinde rango sura kabisa, girango sura, girango ni maybe nyako en nyako ma dende maybe chwe kata sura ne be ber Orlando. But koko kagisekele ot kakoro ji chako dak,
kema koro idon kara sura mane oneno cha opogore gi ok en tabia. Mano ber kabisa, to en puonj madhi ni jogo te maneno janeno malo Luo TV kamoro amora ma intie. Wago mbaka kae kabisa kod Ndogo Jaraha, wawuoyo wi thum mar Iber gi Sura. Ang'eyo ni en thum ma dhano bende osebedo ka penjo kabisa, yawa to video mar thumni bende obro wuok tich adi mondo wanene. To kawuono wan kod jalno ma bende noloso thumno e Shuka, obro leronwa matut chieng' mobogole video ma ji osebedo ka kwayo e Luo TV ka kabisa. Koro Ndogo Jaraha, ang'eyo ni in jalno mago thum kabisa. Miwa safari ni mar thum, ni chako go thum karang'o? Okay, chako na thum, na chako 2012. Thum na chako 2012 to ok osebedo mayot, osebedo matek, but iwacho ga ni jakinda ema keyo. Ambe kabedo ga piny ba ago picha machien gi kama ntiere sani, awacho na adier, ngimana Nyasaye loko. Koro gimoro ka gimoro mitimo jokanyanam en kinda. Ng'eni nitie kijende wetena mantiere dala ma samoro neno Luo TV. Anyalo manyise gimitimo mineno ni ber ni ngimanino. Time atima kilamo Nyasaye bro medi rieko gi mijing'o mar chopo e destiny ni kama ne ntiere no. Koro jakinda makeyo. Nasega golo thum album moro mokwongo niluongo ni Julieta. In fact natime video, but quality nen piny nokoti maber, ing'e ng'at machako chande. Yeah, so from there nawacho nadwa golo thuma, to thuma dwa dhi golo ni thumno nyaka ne mi nyaka ne ji ng'e. Okay, nagombo ga ni thum ogo e radio station. Koro nacho ni thumni nyaka bogo e radio station makata ng'o moka nyiso presenter Bwana Sai gona, but adwa temo sana ba nyaka goe, but kuom ng'uono mar Nyasaye notimo maber ba noyawo na yo matin. Yeah. Mana dier mana kaka wendo wawacho ni kinda ema biye, wanowacho ni kinda ema biye gedogo. Koro wacho ni gimoro amora mitimo nyaka iketie kinda kabisa. Koro owacho ni no chako thum 2012. Koro wapenji ni kuom jothum mang'eny mwang'e yudo ka ng'eny gi nochako thum ka gine e band moko mopogre opogre. Wanya wacho ni gin ga gi The Fathers, joma mane gichako go thum. Nyiswa ni to ni chako thum e band mane? Okay, an kana nachako thum e band mar Ochieng' Wuod Ojola, The Late. Nyasaye oketo ywe gi kwe. Nowero thum moro mar Miluma to en ang'o. Koro chieng' moro nabedo dala, nahero ga winjo interviews mag jothum sana. Tawinjo kotimo interview e radio station moro to owe namba kakwa wega namba. Nwawuoyo kode bochopo kamembe nokawa ba join band ne. So bedo kode, abede band ji mang'eny. Although en makoro nomiyo ba adonje e industry. Asebede band ji mang'eny, Freddy Jakadongo, Onyi Papa J, Khalid Murina bedo matin. So bochopo, but koro kama nawuok anadhi yawo mara nan gi Jakadongo. Kanyiwe maber kabisa, kendi iwacho gima jopiny nyalo gombo winjo kabisa ni iwacho ni isebede band mar Onyi Papa J, isebede band mar Lady Murin The Late, isebede band mar Freddy Jakadongo. Jok mitajo gin jogo ma osetimo maber kabisa e thum kwarange history mar jogo magoyo hangale Kenya kae. Koro pod wabo wuoyo matut ka kotenore gi kuom ibede band go kaka nitiyo gi one and every one of them. To puonj mane yudo, probably wanyacho ni ere gima ni puonjri e band mar Lady Murin. Koro inya nyisowa wadog chien matin kar Onyi Papa J en jalno manogolo thum mamit kabisa 2007. To ng'ato ka ng'ato mane nitie diere no wanyawacho age wani ong'e thumno maber kabisa. Kinyise no Onyi Papa J to ng'eyo thumno. Iparo ni ere gima ni puonjri kuom Onyi Papa J minyawacho ni pod konyi sani koro kaka e yore ni mag thum? Okay, en gima na alan kuome, nen mana go thum mar message mapuonjo ji no endo. Mane gima na alan kuome, bang'e ni okay, thum en mar puonjo ng'ato. En gima riwo oganda. Onego beni go thum kata ka nuchwanyru gi ng'ato to ka ng'ato dhi oketo thumno, kata kikalo kamoro kuwinjo thumno to thumno o unite mubed kamoro achiel o solve wecheu. Wacho maber kabisa. Thum to en ing'eni wacho no music is a universal language. Yani en mane omineno ka wanya winjo kata Congolese wer to gima giwero to kwa winji lakini wamiel donge. Koro thum kigo thum mok yanjo moko ng'entie wasani moko mago thum gi hit go other wasani donge. Ang'eni seng'eyo gik machal kamago. Wabo wuoyo be mago kapok waloro kata show wabro rango ni be ohangla kae be wan gi jogo mago thum kalawo jowetegi kose wan to waga thum maler.
Koro nitie wer moro ka ma nyochi golo video maler kabisa. Yeah. Parnwa nyinge. Okay, iluongo ni Dark Tech. Dark Tech nyaka jo pesa ywak. Dark Tech adiera. Koro lyrics nigi seche mindiko gi. Ang'o ma influence gi? Okay, gi an awuon. An kata kaka na gine negi wach school na wega ndiko. Andika timoga mana signature M-Pesa. Eka aketoga signature maybe kadhi e bank ama some offices. But an thum iwacho ni thum juogi en talent. En gima nonyuolago. Katimo live performance na stage. To ntie sama koro iwinjo ka ifeel ni koro itimo gi miero. So thum biro gi creativity mopogre. And then ka asewinjo ga flow no kata matin, akwonga maga ka wero thum e stage te, ta akwonga amanyo gibiluongo ni punchline. Punchline en gima kiwinjo ga to nyalo ringi wi sate. Yeah. Koro kasemanyo punchline no koro kanye mamanyo go message. Maso koro en gima nyaga dhia mos. Thum maseng'e ni man godo gadi ni thum ni tadwa ni ohito chopo e it jopiny. En thum manyalo loso kata bang' higa achiel kapok adhi studio. Obira otugo mane wi. Ya en ane wiya ka dhi stage atema goye matin ba koro afeel niya awinj ni koro kato koro ber ma en message ma kamiyo ng'ato to biro chopo. Yeah. Mani wacho maber kabisa jathum. Koro wadwa ni wakaw yweyo matin. Seche mangu waduogo wabro rango weche moko mopogre wabro rango ni to be thum ka yuto ne chalo nadi. To be ibo nyiso kata mana secret gi itiyo gi secret mane nikech waneno ka sani koro itimo maber kabisa. Ing'en gi wacho ni kawo ndalo mathoth kabisa mondo ng'ato obed ng'ano ma koro jopiny oyie. Ani iwacho ni kata for jopiny mondo mieli mondo koro ng'ato winj ka thum itugo ma ng'ato miel. Mano means tich mitimo en tich maler nikech ing'en ni joma wer to ng'eny. Koro kiro ka ji oyie ma thumbi nya tuge TV, thum nya tuge radio ma ng'ato winji. Mano means ni jopiny oyie gi tich mitimo. Koro mage gik ma achiel kuom gik ma dwarango kwa wuok e yweyo. Aborango weche matut kabisa koten record production ma thum gi gik machalo kamano. Koro we wayweyo matin to basto waduogo. Ya janeno Malolwe TV show pod dhi mana nyime wadwa kawo yweyo matin to bas waduogo to wadhi mbele. Med neno Lolwe TV. Dogo Jaraha ndani ya Barikiwa and engineer Odisa Utiruma Janyakach Odero min masija wa Baba Brilo Mosna Fredi Jakadongo Ani daktak jowadwa makang'ato kiridonji kindi jari unidong jaricho Yani apaka magdak Jangi maluongi bili mawendo maoda Jangi maluongi bili mawendo maoda Jaera luongi bimo sakata shemeji Jangi maluongi bimo sakata shemeji Ninya jodongo ni chweyo kanye nyathina Ninya jodongo ni chweyo kanye nyathina Jaberi nyiri ni chweyo kanye nyathina Chieng' wuok podho tiyo ge dala mama Chieng' wuok podho tiyo ge dala mama Lis odada nyaseche seche kalo ndalo kalo tiyo Jumbe kalo dweche kalo tiyo Jumbe kalo dweche kalo tiyo Higa luoro kendo kalo tiyo Mama Kamana chwanyi nyathi jodongo Iworo dhiambo dak nirita kata walosi Nga jodongo ne waloso era wakodi Nga jodongo dak en winjruok Karo nyaka sere Aduogo dala mayudi onge shemeni Aduogo dala mayudi onge shemeni Iwacha dira piny no chama kionge Iwacha dira piny no chama kapari Enang'oa mano chwanyi Enang'oa mano chwanyi ga Enang'oa mano riembi ga dalawa Kose diere mine no kuoma emano riembi
Kose diere madala wae manuri miga. Kose shida madala wae manuri miga. Mama. Kose jogu wengi manu woniga. Honey. Kose jogu wengi manu woniga. Mama. Kose skipi manu seniga shemeji. Honey. Kose mame manuri miga. Lizzy Odada Nyamuroni. Kose kayuchi manuri miga. Jodongo dak nirita kata ipimna. Irene Koduo. Jathum tang'eyo nirito tek bende. Ani dak bing'eyo ni dak betek ga. Yes. Jodongo anina. Oh, Sheri. Sauti rumba janyakachi. Solomon atito kafai usipa yae. Ai. Mosna Susan Wakanena min vin. Selim nyarawendo nyaka nyagwala. Nyar Elfa Sokot. Aya, wapi DJ Aisha? Yura diemo ego nyithuolo mama. Yura diemo ego nyithuolo mama. Inya jodongo ego nyithuolo mama. Quiero bayo timende bayo. Quiero bayo timende bayo mama. Kiyudo di chuori todi. Kiyudo hala timo handi shemeji. Sipa na manyako mama. Nako marieke marito de kendio mwombe. Nako marieke marito de kendio mwombe. Miyo mofue maketo de kendio mwombe. Pono nyuomi nyathi jodongo luor chuori. Pono nyuomi nyathi jodongo luor chuori. Poni kendo yosiepa bende luor chiegino. Poni kendo yosiepa yawa luor chiegi. Onagi pimo nugani daktek. Yoluwa pimo nunono ni daktek. Jopesa be yuat. Onagi wacho nunono ni daktek. Janeno malo Lwe TV mana kaka ne wase konino thum marumo kanyo no pod otugo kanyo kicheko e tokwa kanyo mano daktek to okinyal penjo mang'eny nikech jalno mawere video kanyo no wan kode show kaka kore kia olo Lwe TV warwaki kendo okang' mar ariyo koro kawuono wawacho ni wan gi jathum marahuma mabende wuok mane Luo Nyanza mong'ere kaka Ndogo Jaraha kawuono limo wa studio kae kalo record kwayo mwa usebedo kuoronwa e Facebook mar Lwe TV kacha wacho ni bwana yawa joluo be go thum tinde to videos bende ntie kelnwa joluo ma bende go thum to koro ero kwayo kawuono wawacho ni waluoro kwayo maru to wakelo nu jathum wabro medo kelo gimna kaka sadhi koro arwaki kendo e studio Agoero kamano. yes mosie jogo moko ang'en jomoko koro kanyalo bedo ni au TV sani ng'eni Nairobi ka kata mana Kenya mangima dhano date jomoko ne pod nie jam ngato donjo ot sani oyudo macha Ndogo Jaraha koro mosgi kendo. Okay, amoso jokanyanam no oimore ang'eni ubedo godiochieng' matek but kuom ng'uono mar Nyasaye miduogo ot masani ibeda ot gone Nyasaye erokamano warwaki ni karibu e Lwe TV. Yes, warwaki ni karibu e Lwe TV mana kaka wendo osekoni kanyo no ne wagoga mbaka e okang' mokwongo to pod wadhi mana nyime gi goyo mbaka warango ni thum chalo nadi ohangla thum mar ohangla chalo nadi e Kenya mangima wang'eyo ni ywak mosebedo ka wanya wacho ni fans wacho ni joluo yawa golie uru video mego ohangla to kawuono wan gi ja ohangla achiel mogolo video maler kabisa motugo kanyo no odwa nyisowa ni waseneno ka videos osechako waneno ka nitie videos mawuok achiel kuom artist mopogro Emma Jalamo, Prince Inda wendo man go show kaka wuono koro videos osechako biro koro wadwaro ni en kaka jalno matimo ohangla olernwa ni to nyocha chalo nadi ang'o motimre ma koro gichako golo video ni iparo ni ang'o mi uchako golo video mana sani? Okay, video sani awacho ni ng'eny artist otimo mang'eny video kech sani wan gi time. Video thum en dakika 10 lakini onyalo kawi kata dwe achiel. Losa video no bitiek timo clips go gang'o nogo. Koro maybe days moko kanyo chane koro na onge idichi tiyo gotieno te iya isho sochiko. Sochiki imbidwa kata jopot sa 11 imbidwa ni nindi.
kichiew maybe nitie jomidwa ni rom godo, koro iyudo ka schedule ne tight ma kaka inya timo video onge, but sani koro nwayudo time moro matin wacho ni ket kamae atim ake magi time mantiere godo matin mani wacho maler. Nyocha interview kijana moro kato nyocha kona ni corona kata kadha nowacho wang'eyo maber ni corona en tuo ma serious manego ji kabisa. To wacho ni on the flip side mare nitie kaka okonyo jomoko be. Owacho ni for example sani jomogolo video go gikete YouTube to gido ka viewership nikech ng'eny ji nie e utegi. Ka ido ka viewership mege video go dhi malo kabisa nikech ng'eny ji nie ute. Koro owacho in one way or another gino konyo gi, to ng'ino ka joluo be ng'eny go golo mana video dire ma corona nyocha nitie. But anyalo wacho ni corona gima konyo go onge okethonwa piny. Anyalo ginene kamano cause nitiere jok ma sani owito tijegi, nitiere joma owito wedegi, jogo ma gihero ma wagonegi mos, koro corona oketho piny. Thum kigolo kata kigolo thum ka piny ber, ji dwaga winjo message. Thum en message, to message mar thum ni, thum mi thuolo mar oro message ne joma ng'eny mondo ochop mabor ahinya. Anyalo matin kiwinjo thum mar Dak Tech, adieri Dak Tech, kama yot ga onge. Ma samoro kini nyaga dhi nyis ng'ato ni an odak anya nindo ga kech ndalo ariyo. Ng'acha chose nindo kech juma achiel. In miwuone ga ndalo ariyo no Alafu so ntiere samoro be dier mari nyalo miyo ng'ato ringa ka kose dier mineno kuoma imano riembi. Samoro unyalo bedo e dak achiel. Nyasaye nochano ni ubedi, samoro kano biro iri no neno niya Maurice cha bedo ge TV ang'eni Maurice nege pesa. Soro samoro nong'iewo celebrity mari, maybe title min go kaka irwakori, but koro kudhi ubedo kode, koro behind the scenes oyudo ka gik moko opogore. But imbi temo kar nyalo. And then suddenly chieng' moro kiwuok idhi tich, idhi manyo kata kia e mjengoni, iduogi yudo ko onge. To onge ga gima let sana niya iduogo to yudo ka ng'ato onge makata makosa ni motimore onge. Nuchwanyoru, no kichwanyri gi jaodi, but kiduogo yudo ko fundo lewni te odhi. Koro idwa chako penjri ne ang'o moriembe, kose dhier na ni kose shida, kose ji noseseme, so iyudo kodong' gimoro ma ipenjri sana. Koro thum en message. Thum en message. Mani wacha dir kabisa. Aneno ka jo fans moko oro message piny kale TV wakanyo giwacho ni nyisie jathum mondo owernwa line matin mar Iber gi Sura cha aparon magi jomeka donjo sani. Ng'eni thumno ne watuge kwa chako. Koro giwacho ni nyis jathum mondo owernwa matin, ondesnwa matin Iber gi Sura bas kendo ower matin bende Dak Tech. Koro chak gi Iber gi Sura wer mana matin kanye kamera kanja. Aila wuonyo ga nyakwar dayo go nyanyono thum gi muolo. Kawuona were rembo mowinjo wero ani yuoro mera nyadiana. Karo lady nyathi jobondo yuoro mera we sanda. Karo lady nyathi jobondo yuoro mera we sanda. Nyaro mara na timi na deti ber. Kanyi kelo nigi maber kabisa, nuona kar Iber gi Sura cha kanye magiero kabisa. Iber gi Sura mama to timbe nie machwanya. Iber gi lepi to bayo nie machwanyaga. Chwe wilo kananga ya yuoro mera. Gima mito kelo wiye chingi wagni. Kamiwero no ber kabisa ni nyene thum ma chieng' moro ne wa yware go siep na mo kabisa na keto thumno to ne nitie nyiri moko kanyo. Koro en ga line ma ng'eny nyiri ok dwar ga winjo nikech ne no wacha dier. Ng'eny giwacho ni kama wacha dier, koro ne watuge ka moro ne wang'eny kanyo to yawuoyi ne wacho ni bwana to koro itimri nadi. Nuon gi ka Dak Tech cha matin be. Jangima luonge bele mawendo maoda. Jahera luonge bimosa kata shemeji. Nyajodongo ni chweyo kanye nyathina. Chieng' wuok podho ti onge dala mama. Mani luongo ni Dak Tech. Mani luongo ni Dak Tech. En wer mwatugo seche mane wakawo yue matin kanyo. Koro wadhi nyime wang'en wachiegni loro lakini pod wadwa wacho ariyo adek moko kae. Ndogo jara kona ni thum ng'ato ka ng'ato ka donje thum odonjo gi sababu meke gi reasons donge. Jomoko donje thum gidwaro ni girwakre maler mondo nyiri onegi. Jomoko donje thum mondo gibed gi pesa mang'eny. Jomoko donje thum nikech fame. In to nyiswa ni donje thum nikech ang'o, basto generally neno Kenya chalo nadi ohangla. Gima nyalo nyiso jokanyana
thum nitiere thum juogi, to nitiere talent, to nitiere ng'ama werne nodwa wero thum. So koro thum mar ng'ama wero dwa wero thum, nitiere ng'at moro ma kata in iwuon komiyi thum kata thumeno kin radio presenter komiyi nigo iwacha ni bana ma to ok nyal dire. Nitiere ng'at ma kore ka puonjre ma komiyi tifil niya ng'ani to nyalo mbeleni. But nitiere ng'at moro ma kata en mbeleni neno sega bede mbeleni kanyo lakini pod kiwinje ga mbeleni kanyo tiyudo ka onge. And then kidonje thum donjo ni idwaro puonjo godo oganda. Kik idonje thum ni nadonje thum ne jathum nigi pesa. Thum okay, nitiere level moro ma ka Nyasaye osechopie tibiro bedo gi pesa no endo. But onge gima lit niya inyalo bedo gi fame. Inyalo bedo gi fame ma kama intiere bana chande bana kiwuotho e street video ni trend. Anya chiwo kata example gi yam thum mar Dank Tech. Omiya fame maduong', fame cha ing'e no inga. Koro ing'e ni ng'ata koneno ng'ani gi fame to ng'e ni ng'ane nigi pesa gini ne but inya yudo kin gi fame no to pok ochopo. Koro yudo kata ka wi kuot mar wuotho kiidho peng' ng'ata ne kwani ng'ani muitni idho mana peng'. Pesa otimo ga nade? Ng'ani muitni wuotho. Koro fame kisebedo gi fame obiro chuni bed maler samoro in fame to pesa mokelo pod ok nyal bed maler. Koro omiyo nyaka i sacrifice. I sacrifice and then imedo gi lamo Nyasaye. Chieng' moro ka koro omuoch bo yawre maber to obiro bedo maber but kik idonje thum ni yiem ni ibed gi pesa ni thum nigi pesa. Donje thum ni ioro i pass message kata igo thum mondo i entertain ji, message ochop ne ji kamoro amora. Pesa gi nigo biro biro bang'e. Pesa biro bang' fame. Kiseyudo fame kore ka pesa biro ya. Iwacho maber kabisa. Jalno madwa chako goyo hangala nyalo penjo ni ki study market in kaka jalno mosebede thum koro almost higni 8 dong kata 10 wanya wacho. Inya wacho ni market chalo nade sani e Kenya ka kuom jalno magoyo hangala? Gadieri gi sani gi awacho ni class mwaseng'awo godo ajawa. Sani ajawa to waseng'awo. Sani ajawa waseng'awo ma nitie jomoko mosekawo gini ne gibokane dero. Kech thum mar ohangla sani kidhi kamoro amora ibiro dok igo ohangla, jo Kikuyu mielo ohangla, jo dhok machielo go te ong'e gima ohangla en. And then sani gima ber ibiro dok ka jo ohangla kobiro kosimne ni ma jathum tibiro yieni ma jathum. Jothum moko yuto chalo nade? Wawach ni kata oluongi ni dhi wer kamoro. Gimi gimoro maber ber kose nikech jomoko banjo ni miyo mna ji t-shirts. Okay, chudo to luwre gi level ni misechopo go gi fame mari. Alafu gi smart ni koro fame biro mos and then ibiro dok ka an sani kata kaka ichulo Jakadongo ok nyal chula. En brand maduong', an brand ma kore ka kata kaka ichulo Ema kata Inda kata Musa. So en brand maduong' but an kore kan brand ma alafu be luwre gi kaka PR ni timre gi biashara. Anyalo wuoyo kodi ni bana adwaro pesa ma kama tabro miya pesa ndo samoro kata na Fred kata na Ema moro kata Inda kobiro to no bro go pesa na mapiny but koro bro luwre gi kaka biro wuoyo kodi igo mbaka kama idhi kawe order cha. Koro wadwa loro shoto kapok waloro iwacho maber kabisa. Ang'e ni jalno ma pod wachako donjo hangala ng'e ni show ni wan ga gi kijende mang'eny to gibet ga ginene kama koro giwinjo pach jathum. Ng'e ni pach jathum ber kabisa kuom jogo ma upcoming. Koro wadwa loro show. Adwa ni iwuo matin gi jopiny kacha. Inya wuoyo kodgi nyisgi kama inya yudi e thumi, nyisgi kaka iyudori wanya wacho ni Facebook, social media gi kata ka ng'ato dwaro ni dhi perform ng'ato yudi nadi. Bas ichwad nigi message moro ma minya weyo gi godo kanyo. Okay. Okuongo akawo thuolo mar gone jowinjo erokamano gi Lolwe TV kuom miyauru thuolo ni mondo anyis talent mara and then ago erokamano ne joheraga fans ga mosebedo koda komako bada jogo mohera jothum ng'eny but giyie bedo kod iluongo ni die hard fans. Agonu erokamano. Thumbe ga inyalo dhi e YouTube kachacha mar mondo mi igera indiko Ndogo Jaraha then imanyo channel na mar Ndogo Jaraha ibiro yudo thumbe ga maseketo kanyo. Alafu wiki kwil gi subscribe. Kise subscribe iwatch inyalo share go siepeni and then Facebook handle na Ndogo Jaraha ibiro yuda kanyo and Instagram be Ndogo Jaraha. Alafu abro gine namba na mar simu kinyalo dwaro
Alpha shows, club, road shows, event, kidwa nuwiri, event mora mora atimo. So kidwaro supporta, abro mi namba mar simu, minyalo gocho nage biashara, wanyalo timo biashara kata advice. Wachacha namba kanyo wadhi nigipini kanyo. Okay, namba 907 05 10 44 62. 07 05 10 44 62. Mano personal number mara biashara kata nini moro wanyalo konyre paro. Ani wacho maber ahinya. Janeno malo Luo TV mana kaka iwinjo kawuok kuom jathum, ochiwo namba ne kanyo. Mae en wuodwa mwang'eyo kabisa kendo osego thum. Owacho ni kidwaro konyri kode, ing'ene owacho ni ukonyru, ok in kende mikonye, seche ma ikonye to bokonyi, koro en tich ukonyoru. Ochiwo namba kanyo, inyalo goyo namba no ti iwuoyo kode, ti inyise gima idwaro kaka ukonyru to then ukonyru kanyakla. Koro janeno malo Luo TV wadwaro chenro koro wakelo mana e giko. Pod inyalo neno chenro ni kidhi e YouTube marwa malo Luo TV, indiko Luo TV Kenya e YouTube to ibo neno chenro ni ka imise sani wabokete e YouTube kanyo, koro inyalo neno repeat mare e YouTube kanyo. Koro wawacho muna nwatimo erokamano ahinya kuom bedo kodwa sechego duto. Tich abich moro pod biro, pod wadhi kelonu wendo moro manyien. Wago erokamano ahinya, med neno Luo TV. Nyinga en Morris Owino, mae Luo TV. Ndogo Jaraha ndani ya Barikiwa and engineer Otis Sauti Rumba Janyakach. Odero min masija wa baba Brilo Osna Fredi Jakadongo. Ani daktak jowadwa makang'ato kiridonji kindi jari unidong jaricho, yani apaka magdak. Jangi maluongi bili mawendo maoda, jangi maluongi bili mawendo maoda, jaera luongi bimo sakata shemeji, jangi maluongi bimo sakata shemeji. Ninya jodongo ni chweyo kanye nyathina, ninya jodongo ni chweyo kanye nyathina, jaberi nyiri ni chweyo kanye nyathina. Chieng' wuok podho tiyo ge dala mama, chieng' wuok podho tiyo ge dala mama. Lis odada nyase seche kalo ndalo kalo tiyo, jumbe kalo dweche kalo tiyo, jumbe kalo dweche kalo tiyo, higa luoro kendo kalo tiyo mama. Kama na chwanyi nyathi jodongo, iworo dhiambo dak nirita kata walosi. Nga jodongo ne waloso era wakodi, nga jodongo dak en winjruok karo nyaka sule. Aduogo dala mayudi onge shemeni, aduogo dala mayudi onge shemeji. Iwacho dira piny no chama kiongo, iwacho dira piny no chama kapari. En ang'o mano chwanyi, en ang'o mano chwanyiga, en ang'o mano riembiga dalawa. Kose biere mine no kuoma ema no riembi, kose biere mine no kuoma ema no riembi, kose biere madalawa ema no riembiga, kose shida madalawa ema no riembiga mama, kose jogweng'e mano wuondiga ani, kose jogweng'e mano wuondiga mama, kose osiepe mano sendiga shemeji ani, kose mame mano riembiga Lizzy odada Nyamuroni, kose kayuchi mano riembiga. Jodongo dak nirita kata ipimna, Irene Koduo jathum tang'eyo nirito tek bende, ani dak bing'eyo ni dak betek ga. Yes, jodongo anina. Oh, Sheri Sauti Rumba Janyakach, Solomon atito kafai usipa yae. Ai, Mosna Susan waka, wakanena min ving
Selim Nyarawendo nyaka Nyagwala Nyar Elfa Soko. Aya wapi DJ Aisha. Yura diemo ego nyituolo mama. Yura diemo ego nyituolo mama. Kinya jodongo ego nyituolo mama. Quiero bayo timende bayo. Quiero bayo timende bayo mama. Kiyudo di chuori todi. Kiyudo hala timo handishe meji. Sipa na manyako mama. Nako marieke marito de kendio mwombe. Nako marieke marito de kendio mwombe. Biyo mofue maketo de kendio mwombe. Pono nyuomi nyathi jodongo luor chuori. Pono nyuomi nyathi jodongo luor chuori. Poni kendo yosiepa e bende luor chiegino. Poni kendo yosiepa ya wan luor chiegi. Onagie pimo nugani daktek. Yoluwa pimo nunono ni daktek. Jo pesa be yuat.